anyalo wacho ni siasa nobedo tanya mar Chebukati kaka commissioner e higni 6. Kich king'iyo yiero ma 2017 tiyudo ni Chebukati nokotayo yiero kaluwore gi chike mane nitie. Kendo kichak ing'iyo 2022 tiyudo ni Chebukati notayo yiero kaluwore gi dwache kata ka dwach josiasa mano support. Nikech iyudo ni yiero ma 2022 ne nigi interest mopogore opogore nyaka jomoko ne nigi interest mawuok oko mar Kenya. Tiyudo ni Chebukati king'iyo preparation mar yiero to preparation gi na wayudo ni they were geared towards a particular candidate. King'iyo ndiko jok mane dhi tayo yiero iyudo ka ne gin jok mane oketi mane dhi mane mrengo achiel. Mano ng'isi ni siasa no dhi odonje gini. Omiyo awacho ni sani